Machiegni kendo, komiti od bura mar Senate mochung'ne weche apeyni ochopo nono chal mar alap mandeke ma Wilson Airport bang' masira mandege oneno juma mokalo. Ndege manoting'o seneta ma Vihiga Godfrey Osotsi e kind ji mamoko. Ng'urno nyiedhore ewi rach ma Wilson kendo koso bedo kod rang'iny makare monywando onge mateni, tipo mag wang' dede kod masinde mag nego mach koponi mach omuoch koda kar thieth mar Uya e kind mamoko. Walter Nyambaga nigi ler mathoth. Judito mag duol mochung'ne pewe ndeke Kenya Ports Authority kata AA to kod duol mochung'ne chenro mag wuodhe mag ndeke KCAA oyudore tago maliet e lwet komiti od bura mar Senate mochung'ne wuodhe kod ndara mane ochopo timo nonro wi chal mar alap mar ndeke ma Wilson Airport. Ma otimore bang' masira mar ndege ma juma mokalo mane oting'o seneta ma Vihiga Godfrey Osotsi e kind ji mamoko Wilson kendo kelo ng'ur mathoth kaluwore kod rem bedo kod thieth mar Uya, teyni kata wang' dede kata CCTV e kinde ma koth bende ne bobni. Senate dwaro dwoko kowuom KAA. That pilot, the lady pilot, is actually the one who saved our lives, not the airport. It is the lady pilot. What she did is that when she noticed that we are on the runway and the flight is jumping up and down and it could have an impact, she struggled to get the aircraft to the field. Nyim komiti mar Senate, duol mar KAA to kod KCAA oyango ni ndeke machopo Wilson jabaro mana kaluwore kod koth mapek kod oula to kod ka ndeke dwaro modho mo. Bende ofwenyore ne Senate ni alap mar Wilson onge kod teyni mabeyo matieko mudho e alap mar ndekeno. Bende masinde mago manego mach to kod kata mana kare yudo thieth mar Uya bende onge. Senate bende oyango ni kata mana ndege manongunyore chieng'no ok en mano ma itiyo godo pile mar Safari Link, to en mana mano ma okodi koya kuom kambi mar ALS. As KC, as a regulator, we cannot investigate ourselves. The aerodrome operator cannot. The accident investigation department is going to now get to the bottom. We were in that field for 30 minutes, and it's raining on us. And there is no single emergency. E kinde nono mar Wilson, judito go oko ni gedo mar alap mar ndekeno bende ok osetieki kaluwore kod achiedh nade moko monywando kod kadonjruok kod lwasi to kod gedo mag orofa ma sani pilore e alworano. Ka gedo mar Bomas of Kenya bende omul e kind mamoko. KAA, you must furnish the Senate, this committee with all budgetary provisions and allocations toward Wilson Airport infrastructure and regular maintenance. There was no clarity, KCAA, on what is the safety ranking status of Wilson by the global regulator. Like if visibility is below something acceptable standards, the tower is going to convey that information and the pilot now will make the decision to divert to another airport. So the decision to land is always at the discretion of the pilot, but the air traffic controllers will have told them the actual weather conditions. What are the measures they have put in place on the issue of birds control? Wi kopo ni Wilson chal marach kamano ne kech ohala moko podhi mikalo godo kata osike mag chombo mag mibadhi, komiti no koni koro nyaka koro gitim nonro margi malach. You wet lease for a certain time, your aircrafts could have been undergoing maintenance and they're out for an extended period, and you have a certain gap that needs to be filled. So it's permissible by international law to lease aircraft from different operators as long as they've been certificated as an airline. Jakom komiti mar Senate mar wuodhe kod ndara Eddie Okech ochiko sekta mag wuodhe 7 mondo ochopi nyim komiti no tich ang'wen manyien kod dwoko makare ma ok olewo. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi.